Nitiere kuro kendo luonwa chenro makamano achiel kachiel. Wadhi ne kaunti ma Nyamira kama MCAs ma kaunti ma Nyamira ochwalo paro e od bura ma kaunti ma Nyamira ka gidwaro thicho oko gavana ma kaunti no Amos Nyaribo e ticha. Paro mochwali e od bura no seyo gavana Nyaribo kuom tiyo marach gi omenda ma kaunti no kendo rema tayo tije mag apisi mare yo makare kaka chik dwaro ka achiel kod keth mamoko. Paro no chwali e od bura no gi MCA ma Esisi Josaya Mangare mawacho ni ogeno ni MCAs dhi twak e wi weche mopedh e od bura go eka bang'e gibiro bedo kod thuolo mar goyo ombulu chieng' tich ariyo juma manyien. Kata kamano midhiero no kwako od bura no bang' ji moko ma ok ong'e geng'o dhod od bura ka bende gi kite kendo puko miyaga e dhod od bura no e kinde mane MCAs no podi dhi mbele gi twak kaka yor chungo twak makamano. To consider, debate and approve a motion for removal of the governor, His Excellency Amos Nyaribo, from office of County Governor, Nyamira County, pursuant to Article 181, 1A, B, and C of the Constitution of Kenya, 2010. We've laid our evidence, documentary evidence. We have witnesses who will help us build our case. So we are not doing this because of personal reasons with the governor, or we are not pushed from any quarter to do this. This is out of our own conscience as leaders, elected leaders, who represent thousands of voters who sent us here to do the oversight work going on. There are about 9 grounds in our petition, and as I've said, it's now a public document. Anyone has a right. The Constitution gives you the right to access it.